mana kana wanyisi motelo ni nitiere chenro mar piedho jotend migepe manogwel gi jatend piny William Ruto. Eni penjo ma oridie ne odirne ji mawal ni lemo mag tend migepe kaka wuono ne odiochieng' mar ariyo mar chenro no. Jod bura ma Samburu West ne Sula Lesuda nochuo chwero koda piwang'e kopenjo penje wi nyalo mar jogo mowal ne lemogo mag telo. Jofambo marwa Walter Nyambaga ne nitiere od bura mamalo mar piny Kenya kama chenro ni ne dhie nyime kendo miwa ler e yo machalo kama. E kinde dho jok mogwel ne lemo mag jotend migepe odiochieng' mar ariyo, piwang' ne bobni ka penjo wiyo jodito mogwel e nyim kamiti. To ask any question to the nominee. Jod bura ma Samburu West ne Sula Lesuda owuok tum mosuo kod ngire Kithure Kindiki mogwel e bad migawo mar arita kwe kod dwaro yo minyal tiek godo kuom ma jamni kod nek mag oganda e gwenge mag Samburu kod West Pokot. Do you have to end this menace once and for all, so that as a leader I can execute my other national duties and not concern myself only on matters security? Our police service and citizens, because there has been over the years broken relationship and trust deficit. With regard to Nyumba Kumi, I am a firm believer that this is a very critical organ within our security architecture. Jodbura ma Ogunjo pia Wandai ne dwaro ng'eyo yor tieko mibadhi ponono Kithure opodhi ka otude kod buche mane osebedo komule kambi mare mar okinde. A scandal that cost taxpayers about 1.6 billion Kenya shillings. Some payment was said to have been made to your law firm. Reference was made to a payment which was made to my law firm of 500,000 shillings. That payment was not made by any company, leave alone a company that supplied NYS. It was made by a friend of mine and a colleague called Onesmus Kipchumba Murkomen. Mane jod bura mama Lindi Aisha Jumwa bende ne pando piwang'e ne omwome nyim kamitino. E kata kamano ne okomie fungruok ka jod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wa kod David Kosing kanyakla kod Junet ne dwaro ler ewi bura mar nek mosebedo kaluwe nyim doho. Honorable Aisha, I told you no direct communication with members through the chair. Jumwa ne oket kod ting' mar lero nondo mar otese mag sombe ni mar kamitino ne ni kod chich mag rang'iny mag sombe. Can you really get a D- and get a degree? What is the road of getting that degree, Honorable Chair? If the Honorable Aisha brings degrees that are not degrees, the consequences are known. You pay fees for, then you get awarded. So really, we can't make an issue. Even the title itself is crazy. It's executive master. It's not a master's degree in anything. Uguna ndungu mogwel ne bad migawo mar omenda ne okete urindi maliet ewi mibadhi mamie ne uso mar magawa mar Grand Regency ne pinje wagunda. When these things came to light, you were in a hurry to liquidate the bank and cover up your role. That's the accusation they're saying in court. Okay. What is the status of the charges on the 1.2 billion tender? You know, it's good to say it went to court all the way, you fought it to Court of Appeal. And that matter went all the way to the appeal, and they showed that the problem was the procurement committee of the central bank, and I was vindicated. I had no role to play. Committee no da do Davis Chirchir mogwel ne teko kod modhi e wi ng'ikruok mag teko stima kod kaka inyal tiek midhierogo. There is this problem, which is an example of many other towns in Kapenguria, which is getting really unclean power. Almost every day, bar blackouts. The importance of removing fuel subsidy, but how do you cushion us at the moment? Moses Kuria mogwel ne kembe kod ohala emane oloro odiochieng' no. Odiochieng' mar ariyo norumo ni mano nodoko tieko dayo dho ji 10 kidieny mar ariyo. Kamitino chano dayo dho ji 5 mamoko kidieny mar adek mokelo kanyakla Seneta ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Walter Nyambaga, Ramogi TV, County Hall, Nairobi.